na hiyo kazi nitaanzisha nikifika ofisini. Kapod wantiere county ma Homabay ni katodo koni kweth mar UDA ka otelne gi jatend Kenya William Ruto ne ogo tach kendo chwala agenda mag duond burano e county ma Homabay. Gavana ma Homabay Gladys Wanga wuok oko motegno mar wacho ni gwenge ma Homabay pod ochung' motegno e tok ODM. Wanga okoni donjo mar UDA gwenge mag Homabay en gino ma katiba oyienegi mak mana ni en owuon kod lange pod gin kod adieri ni mbi mar ODM e gwenge go ni malo. E wotene jopiny mane yore limbe ma jatend piny e gwenge ma Suba kod Homabay Town, Wanga okoni katiba omiye thuolo kaka gavana matiyo machiegni gi sirikal mamalo e chwalo chenro mag dongruok ne jopiny mak mana ni ok onyal loko yie ma en go kod ODM. Vile umesema, mimi kama Gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM na mimi ni mtu wa baba. Lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha.